Buildings e kinde ma bende pod igundho iloso od bura. En adieri ni fwambo iye lach, to nyadi mang'eny jofwambo gi mosemiyo oganda kanyakla kod jotelo mopogore opogore nie apise ma gintiere. Kineno kogol twak kata ogol ote magolo chik mondo mi jofwambo koro ok nyal tiyo kod apisi ma nyocha giseyudo ka gitiyo godo e laro mar od bura. Ma kaluwore gi kit ng'anyo manobagi mane jopiny oyudo thuolo mar thurore e od bura e yor ang'enge. To nikech tijwa en menyo gima dhiyo nyime, ute fwambo mathoth noyudo thuolo mar mako kaka chenro ni ne dhiyo nyime. Muya noduogo bedo ma ok seche moko lwasi ne ok long'o ahinya kaluwore gi kit kaka koro jo ng'anyo gi endi ne osenuro od bura. Ma tienda gima chama tuoni ma jawacho pile ka pile cha, kanyo ema ne jo od bura oyudore ka moko kuomgi koro ne nyaka ti kod hotogoro moro mar aling' ling' Ka gin bende gitemo mondo mi gi ep kod ngima margi. Ma ema koro okelo midhiero ne jofwambo nikech gimenyo asasa. Mana kaluwore kit kama koro spika Wetangula temo loso. Koro gibedo kod romo makende, romo ni okelo kanyakla kuku miluongo ni Parliamentary Service Commission kanyakla kod moko kuom duol matayo weche mag fwambo pacho kaendi to kod kata mana KUJ ma bende Eric gini ne nitie Eric, e achiel burano. kuom jok ma seche moko koro nyaka konywa duoko penjo ni to gin mar ang'o ne ok giyudo thuolo mar chung' motegno mar seche moko wacho ni ka koro dar jofwambo e apisi ma gintiere gini motergi e apisi moro mantiere mana e msalaba makwar oko mar od bura kaendi. Kiwacho ni apisi manyocha manyocha watiyo godo niendi en koro dhi bedo kanyo mar kano mwandu. Mar ang'o mwandu gi ni ok dhi kan e ot ma koro tergie ni to wewa wadhi nyime kod tich kaendi. Koro ma ibiro bedo kinyisa mathoth. Kelo ywaruok mapek nikech nyadi mang'eny ka intiere od bura ka chande, nitiere weche moko ma kopo ni ok in machiegni to nyalo kali. Nitiere chike moko ma seche moko kikalo to nyaka ibed machiegni kendo bende in bende iged iti malach. Kuom ranyisi abiro goni mbaka wach ma koro okelo tulo niendi ma en wach finance bill. Bing'e ni jofwambe manoyaro gini malong'o ma japiny obedo go gi ng'eyo ni gik moko mitiyo godo e weche mag ria omedie nyotonglo moro, odeyo mar makati omedie nyapesa moro matin. Koro debed ni jofwambo seche moko ok ni machiegni mar yudo thuolo mar ng'eyo gima dhi nyime e od bura. Otergi akumba moro ma seche moko ochwalore machien to weche mathoth biro bar. Koro mana kaka osewachi, ng'anyi bi bagi to we mondo aliekni mana matin ni e katiba ma pacho kaendi namba 34 kiteno gi thuoke kanyakla kod fuoni mage ochiwo thuolo mar bedo mar bedo thuolo mar chenro mar fwambo kod ute mag fwambo pacho kaendi ma ok en gimoro mwachiwo gokinyi to wawacho ni koro wan kod ratiro mar bedo thuolo e lando gigo matimore e yorno mantiere kod accountability, gino iluongo ni kawo ting' mar gimiwacho ma ing'eyo adieri ni en gima oseyangore kendo pedhi kendo ler nitiere. Erokamano ahinya. Millicent Adhiambo kiwinjo e kaunti ma Kisumu.